Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Ago ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mochiwo thuolo mondo wawuo e wachne. Adwa nasom kowuok e Muma mar Isaya 60 e wang'e mawacho kama. In dala Jerusalem, a malo, rieny nikech lerni osechopo, kendo duong' maler mar Ruoth Nyasaye oselor kuomi. Kata obedo ni mudho biro umo piny, mi ogendini bed e mudho mandiwa, to Ruoth Nyasaye norieny kuomi, mi duong'ne maler nonenre kuomi. Ogendini gi ruodhi nobi e lerni mathinyore. Ting' wang'i mondo irang koni gi koni. Nyithindi duto chokore kabiro iri. Adier, yawuoti biro, biro koa kuma bor, kaachiel gi nyigi koik e bath. Kineno kamano to inibed mamor, mi chunyi pong' gi ilo. En kochakre auchiel nyaka abich. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani, janeno kendo jawinjo mar Lolwe TV. Adwa nawuoye e geno ma Isaya ma wuod Amos wuoye. Athoro wacho pile ni Isaya ne en janabi ma nokoro Yesu kodong' higni 748 ka Yesu pok onyuol. Nokoro ka jo-Israel nie piny Babulon kendo chako koro ka jo-Israel osea Babulon. En janabi ma ne koro geno. Noneno kaka piny dhi gi jomoko to gi kaka thoth ji mon gi chwo kod nyithindo gi kijende geno ne lalnigi ma gidong' nono poko ka onge Nyasaye ma gichako geno kuomgi sana sana manodhi e piny Babulon moyudo sandruok kuom higni 70 chunygi nosea kuom Nyasach Israel ma gidong' ni koro onge Nyasaye ma ginyalo lamo nikech ne gipenjore niya ka en Nyasaye adiera to mar ang'o nomiyo wadonjo e chandruok higni 70 to Isaya to nigi wach manyalo wuoye kuom jal ma nosewe geno kendo owach ni in Jerusalem Jerusalem gin weche ariyo moriw to loso wach achiel Jeru tiende ni dala, to Salem to tiende ni kwe. Koro koriw weche ariyogo to tiende ni dala kwe. Jerusalem ne en dala mosejwang' ma kwe noonge go. Kata obedo ni kweno ne nyinge, kwe noseweye. Odong' kojwang'e ohala onge madhi kuno kata ilok mana ng'o joma ne loko madongo Jerusalem ohandgi nopodho ma giwang' ka jakitumbwa ne gidong' ka giywagre odayo winji nyaka joma nondik gi jo city council e Jerusalem kanyo ne onge pesa minya chulgigo ji nosike gomo e nderni ka giting'o oboko malo ka giwacho haki yangu ne en taon mosebedo ka onge kwe Kendo we awachni, jo-mahundu gi jo-miganga nopong'o Jerusalem ka gichwore gi pendni iyudo ka ringregi olal e bugo ni inyalo wuotho mirom gi ringre joma osetho Jerusalem. Dala kwe mane nitie mana kaka nowacheno. Kwe nosekosore, ji ne kuyo. Onge ng'ama nong'eyo ni ji nyalo chiemo gotieno. Onge ng'ama nong'eyo ni ji nyalo chamo lunch. e dalano. En dala ma kata nanga kende ne ng'iewe lweny. Ne en dala mocha. Mier ma nolworo Jerusalem kama oting'o jo Edom. Edom gin joma nong'anyo mowe Nyasaye. Edom tiende nogira makwar. En ye kama jo-Esau nodhiye. Jo-Esau, aparo ni ung'eyo ni Esau en owadgi Jakobo. En ema nodhi miluongo ni Edom. Edom gi dho jo-Hibrania tiende ni ogira makwar, tiende ni dengu makwar, apako misinga mar lweny. Koro adwa nawachni ni bedo ni Jerusalem lweny osegoyo mobedo gadhola, obedo gi wichkuot gachai. Jolibamba wuoyo kuome. Neno ka muchi oserumo lwar e lum. Oonge kod teko monyalo chung'go kendo. Nyingi oselal, pakni orumo. Lwenje kod dera gi masira ema ne Jerusalem. To Isaya ma wuod Amos kopong' gi miwafu mar roho mar polo to wach donjone kawuoyo kama ni in Jerusalem dala amalo nikech ochopo kinde ma koro ruoth dwa gwedhie ochopo kinde ma Nyasaye dwa golo dera oko lwenje kod tuoche gi masiche odwa golo kuomi kendo ne nyingi mano nitie mokwongo mar Jerusalem Nyasachwa dwa duokoni in Jerusalem awuoyoni onge ng'ama noyud kotho kendo e bath ndara geno maduong' dwa biro ne nyithindi nyithindi yando lal ka moko dhi tich e pinje mag Asuria ka wasumbini moko dhi tich e pinje mag Babylon ka wasumbini apako Nyasaye maduong' mar yuoro nyithindi yando dhi e pinje mag Jordan to dhi e pinje mag Ethiopia ka lweny oloyo gi e dala moko mak wasumbini tiyo tich ogul miti ma ok mi ng'ato pesa itiyo to chiemo michamo e iyi mane misachi Isaya wuod Amos neno geno maduong' motimo Jerusalem oneno geno maduong' emomiyo owacho niya koro onego irieny nikech lerni osechopo kendo duong' mar ler mar Nyasaye oselor kuomi. Tiende niya, iwacho ni Jerusalem ma kata kaka ibende iwachoni bedo ni lweny osegoyi monindo kodi e lowo adiera idong' kitimo chuodho go otodo gomibi joma kali neni mama ionge geno jachien osetieki moyuyo ngimani te omako chuori gi kong'o dhigo oketo chuori e medo mon okinyi godhiambo otami kaka igedo dala wuonge ipange shopping center mae nie higani ichak idar idhi e shopping center moro ee ogongo gwari idong' kiywago dayo awacho ni geno osebiro chung' malo ka dhano chung' malo ka dhako mathuon wach ni lerna osebiro nyasacha nyaka gwedha obiro ting'a malo obiro golo buru mosemaka e chuodho obiro miya nying manyien obiro kelo geno kata nyocha tuo Jehova biro kelo chang ka nyocha ji osechaya Jehova biro kelo luor nomiya nying mogwedhi owacho ni ogendini mang'eny enobi mondo oyud resruok kuoma apako misinga mar lweny joma nyocha osebola piny ma nyocha osewacho ni ok anyal biro duogo kwaya mama we ywak amalo nikech lerni osechopo Ma e higa ma Nyasaye gwedhie. Ma e higa ma nyithindi molal oko te Jehova kelo kata olal Mombasa ei jowadigu gi josikuma otiyo nigi tich mar omwasi dala noweyo higni 15 mokalo Oh, bad Nyasaye ok chiek. Dwa pudhe e piny Mombasa moduog dala. Kata en e piny Eldoret. Onyiedho ni jolang'o. Oh, to ni ipuonje. Ondik ni yowuoti gi nyigi. En oduogi e dala. Apako misinga mar lweny. Kata en e piny Nairobi otiyo tich mojwang' tich ma kata ng'ato otho dalagi ok onyal yudo fea modhi jachien ogwari okete piny gogongo odong' kokuyo kogo tike jek openjore Ng'ama noira ni noira nadi? Amalo thuolo osechopo. Ler mar Nyasaye kod duong'ne gi teko oselwarie ngimani kawuono. Jehova biro rieny kuomi. Ibiro sieme gi chien. Kon jowadwa mama muneno ni matinde rwako kitenge. Ka ji dhi e liel to rwako kitenge. Mama ni yande kwama lewni e gweng'wa ka. Eka dhi wuoth. Mama matindi neno nyakware riembo gi mitoka. Yande kwa mana thing'i e gweng'wa ka eka ted kuon. Yaye Nyasach mama ni chal nadi? Awuoye gima tek motamo anyuola. To tamo pesa to tamo rieko. Nyocha mago te nitie. To jal maratego nonindo kuomi kaka iwuog onge. To Yesu thuon ja Nazareth, jal ma lwete otimo nyinyo, ja Israel hie, nyakwar obed, teko mar jomoyie, nyalo mar Nyasaye, warruok kod mbiko maduong' mar polo, ogonya ja Nazareth, nogolo jalno kuomi oko. Kawuono awinjo ka teko Nyasaye osechimi tir. Amalo mondo lerni orieny e dala kanyo ma nyocha ji oseng'eyo ni otimo mudho. Adiera nyocha otimo mudho mama. Didi misechiew dier otieno ne jochiende wuoyo kodi. Nyocha otimo mudho. Didi mosegolo nyathi e sikul digore piny. Nyocha otimo mudho. Didi mosenego jogi migeno motere lowo. Adiera dalano nyocha otimo mudho. Didi misethiedhe tuo motamre chango. Odong' ni tinde en tuoni e dalano. Donge ineno? Samoro en jachien. Oyie mondo idhi wuoth idhi nindi. To dalani kanyo to tami e nindo. Kendo sama idhi e liel ka ng'ato, tiwinjo ka nindo bironi. Dalani to chieni life sa ang'wen odiechieng'. Otami ionge yueyo. Kawuono a malo. Lerni mondo orieny. Apako kingi maduong'. Apako ja Nazareth. Apako jal manitie. Kata piny ochayi. Piny ok ogeni ni in gimoro. Samoro kata idok dalau. Lerni onge. Mudho emineno. Sa oseromo. Mondo lerni orieny. Ondikie muma ni ler norieny e mudho. E pinje mag Naftali. Awinjo ka lerni oserieny. Osechoko nyithindi. Manyocha iluongo ni jokong'o. Jehova dwa chango. Manyocha iluongo ni jonjaga. Jehova dwa konyo. Manyocha ok mak ich. Machuogi oriembo ni onge nyithindo. Nyasaye dwa miyo. Manyocha ok nyal somo nikech pesa. Jehova dwa chiwo. Manyocha onge udi. Jehova dwa gero. Osechoko nyithindi adundo chimigo tir. Jehova nitie. Ondike muma ni malo. Lerni dwa rieny. Odwa rieny kawuono. Sama orieny, onge ng'ama dikete e bwo tanda kata e bwo mesa mamit otamre neno. Ibiro nene nyaka gi jasiki modak loka cha mane ong'eyo ni dhier biro negi. Ibiro nene gi joma noyanyi kowacho ni to in gang'o miwuoyo kani. Gibiro neno kibetie mitoki left to dereva riembi. Joma nowacho ni in ok nyal soli wuoth midhi loka cha nikech ionge nanga. Gibiro neno kiidho ndege idhi loka. Nyasaye ma wuoyo kuome Ee, ong'eyo kapok ing'eyo, ne entie kapok ibet. En kende ema onyalo loko historia mar ngimani. Apako kingi mar lweny. Apako ja Nazareth. Isaya wacho niya, ting' wang'i malo, irang koni gi koni. Nyithindi duto chokre kabiro iri. Adiera yawuoti biro koa malo. Winji, chokane paro nyadichiel. Ichokri nyadichiel ikoni Nyasaye. Adiera ji oseyanya. Aonge nyinga. Jomoko wacho ni nokwanya. Jomoko wacho ni norunda. Jomoko be wacho ni nitie ng'ama notimona marach. Adiera kabet kamae ang'iyo ka mbesena osekala. Mbesena osebedo gi gik madongo an aonge go. Piny odianya adong' mudho. Adong' e mudho mandiwa. Onge wach. Kata ineno ni dong' e mudho. Isaya to neno ler moserienyni. Jower wacho ni ler orieny e mudho. Gineno ler. Gineno future. Gineno ber. Gineno gik mabeyo ka ruoth osekete mbeleni. Gineno dongruok. Kata in kijana tich otami. Isedwaro ma mifuko maniting'e buge maniting'e barupeni mag sikul noti nyaka wuoche mane irwako kidwaro tich Ndasoleria to jomoko be chiki town jomoko be chiki Karen tiaye ni onge kindego osekalo amalo nikech ler dwa rieny. Iwinjo nyako, samoro isewuotho matek, onge geno, isedwaro mondo okendi, ma wuondi mang'eny, moko wuondi midhi nyaka dalau, mitedi maber, milos mesa, koro kigoni simu sa aboro, ni koro ok wabi. Moko bende nego simu nyongo, midong' gi chiemo micham, midong' gi wich kuot, mipar dhi deri gi madho sum, koro kihoyi na nyango. We aweya mana kaka piny chal, Jehova biro miyi moro. Adiera moro ni iyudo, kosemiyi nyathi, miwachone ni koro to an gi ich. Oboli gi ich monego simo moloko namba. Lweny osegoyi nyamera. Gimitimo onge. We awach nie, ler oserieny, ler osebiro, obiro goyi jek. Gik ma ok nyalre te biro nyalre kuom Nyasaye. Ang'eyo japaradiso, ang'eyo jal ma lwete otimo nyinyo. Obiro kelo ni dichwo ma kata ji odagi, kata nolos mbeleni kod diel moyang' mowacho ni ok niyudi. Jehova rembe nitie nochwer e Kalvari. Obiro dilo gima osetamo ajuoga dilo. Obiro dilo gima osetamo jomirieri. Wuoyo kuom Yesu thuon ja Nazareth. Ler osechopo. Ler osechopo osiepna. Kata dhako ema thagi. Isekendo gi ang'wen. Mikendo mokwongo. Jakuo moweyi. Mar ariyo. Kendo jajuok. Mar adek. Nokawo mama u mogoyo. Mar ang'wen. Be king'iyo tiendi achiel ni oko to achiel ni iye. We thagori. Ler osedonjo. Nyasaye dhi loso gino. Samoro noweyi midong' gi nyithindo dundo emipidho. Odhiambo idhi chiro go kapu tiduogo to ing'ama dichuo. Odiechieng' ikawo kapu idhi ng'wetogo. Ikawo dapi idhi kulo. Ipenjori ni natimo ang'o? Jehova natimo ang'o? We ywak. Sibuor ma dhood Juda, nyakwar Jesse, osebiro. Ochulo nengo mineno sa michulono. Kawuono ni ler osedonjo. Ondik niya, en ye ler Johana chielo nene. Korieny e mudho. Kawuono lerni osedonjo. Osedonjo awachoni. Osedonjo. Obed mar dhier. Lerno osegole. Obed mar tuo. Mar athma. Ma koro thung'e kinde koyo. Obed kansa mar remo. Obed tuo mar hima. Obed mbiko. Obed nyasach mon. Obed tuo momako nyarogno. Obed gima ni obwongo. Obed kata ndulme gi neko gi wura. Ler oserieny kawuono. Chung' malo nikech ler oserieny. Nitie chang mar ono mawinjo ka Ruoth oseketo. We bet, we bet ka ngoro, we bet ka ng'ama olo, bet ka thuon mane Daudi nigo ma nyakwar Jesse. Okoni kata tin warado gi Goliath maduong' machalo got huma, warado kode e lela. Kawuono rado jal ma Nyasaye konyo en jal ma jachir, jal ma chimo lweny koting'o Yesu e lwete, jal ma ok dog chien, jal ma ok ngoro, jal ma dhi nyime. Apako misinga mar lweny, chung' malo ka dichuo. Osiepna we wacho ni lweny oseloyi. Lweny loyi nadi? To Yesu e wuon lweny. To Yesu wuon pok olo, pok lweny oloyo. Ma wacho ni nolo lweny. Higni 2021 mokalo. Ere lweny mosetame? Marini notim nadi? Koso nolami modiri e dier nam? Sama pi kale gi rech, tiwinjo ka wiyi walo. Koso marini notim nadi moketie kombe? Hapi nolal. Odanyo dong' mudho. Kuma kombe odakie ma mudho timo. E kundeno ema koro thuol jierie. Hapi mondo onego iriembgo mitoka. Tindi dong' nyaka long mirwako ikwoyo gi lweti. Omaki nyama ng'wande dhi. Oketo ni ran moro momadi e diduong'. En ran moyudi kisedongo. Jogweng' to neni siemi. Ichimo kodi tije mojwang' e kor gweng'. Ni in ema in ratego. Winjo ne gidog chieng' ipar. Ni mano to mudho. To Jehova osekelo ler. Pachi onego yawre. Idonje e lerno. Lerni biro rieny. Ji biro nene loka mopogore. Awacho niya, okinyi ni ber. Adwa luongo Yesu, thuon mar Galili, ohinga mar jo-Yahudi, nyalo mar polo. Oringo gi polo ka jo-Israel owuok e piny Misri. Oringo gi polo e lwete. Ka boche polo dhi, otieno to lokre ler. Jo-Israel neno ler maduong'. Ibende wacho ni kata ne in gi mudho gotieno, odiechieng' oseromo. Awinjo ler mar Nyasaye. Odwa mako nyiri ma pod tindo. Lergi osechopo. Odwa mako deye. Odwa mako mondo iwuoyi gi wuoyi matindo. Lerno osedonjo. Kik iwach ni ng'ato iri. Ng'ama nigi ler okir. Jal momuonyo Yesu ja Nazareth. Ajuok ong'eyo ajuok e ringe. E sani awuoyo kodi gokinyi. Chok chir dichiel. Ikoni jowadwa. Asebet e mudho aming'a. Ng'ama nie mudho ok nen. Ng'ama nie mudho timo timbe mahundu. Ing'eyo maler ni kata jambasi e mudho ema giponde. Ajuoga mudho ema ponde. Jondagla gi jonawi mudho ema ponde. To ka ler orieny gibiro ringo. Awinjo konego sani oromo. Gibiro ringo. Nego aluong thuon ma ja-Nazareth, okumba mar lweny. En kende ema Petro ong'eyo gima osetimo. Petro wacho niya, donge ung'eye? Ne usande. En ema osetimo ma momiyo pudhni ochier. Puth osebet kata higni mang'eny ka enie mudho. Gimoyudo yudo gimoromnogo. Mano orado gi Yesu ka Petro ka John oting'o. Nochungo matiende oriere. Ibende awacho ni e akonyi mako badi. Chung' malo sani. Lerni osechopo. Tuong' odok ni Yesu ja Nazareth. Apako msinga mar lweny. Adwaro nalamie kodi Nyasaye osiepna. Adwaro nalamie kodi Nyasaye e dakika moko matin. Nikech ka ok alamo kodi to samoro inyalo kia gima onego itim. Adiera sama wach osechoponi miyudo ka inie mudho, ohala kichako podho, famili ni podho, gimoro amora michako podho, sikul mane idhiye iseweyo, onge gima ber matimoreni, in ema puothi tho, dhiang' king'iyo to dere, nyaka rombo gi diel itemo riembo ni ji, to kuma iriembo cha iwinjo ni nosetho ma kata pien ok ong'isi. Ing'ama gigi ok dhi maber, piny ruodh mudho. Onge ma gire nyalo dhi maber. Ji te ma gweng'u isechwanyrigo te nyaka joma ne iloyo gi rieko be sani nyalo yanyi. Idong' kionge ndhadhu. Idong' kionge ndhadhu mar chumbi. Ilal. Inie mudho. Thuolo nitie ma Ruoth ochako wacho ni in onego ler mar Nyasaye orienyni kawuono mondo ichung' malo ka dhako kata ka dichwo. To mae wir ma Ruoth omiya mondo alamni sani. Wach madwa lamoni nie wir ni e iye. Kama intieno, chieng' masema sibi tir ka lweti ochimo TV sani. Awinjo konego alamni Nyasaye kawuono mudho weyi e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Apaki nikech in Ruoth kendo alami nikech in Nyasaye. Okinyi ma jaber ni Nyasaye. Thoth jowa osebedo e mudho, osetimo gi mudho, kendo mudho osekawo ngimagi ma gikoso geno kaka Jerusalem nokoso geno. To erokamano nikech isemiyowa geno ni Jehova kuom nyingi iloyo jachien, in e ler. Ler oserieny e mudho e piny Nagapoli kod pinje mag Naftali. Sani ler orieny e od mamano, ler orieny e ngima owadwano, ler orieny e ngima mamano, nyaka ngima nyakono ler orienyie, ma chuore thagono ler orienyie, ma duka ne podhono ler orienyie. Jehova mar polo nyaka ma ndoa ne kethoreno ler orienyie. Jehova tim kamano. Iparna jatich Nyasaye Wali ma wuod Seme. Jehova kama entie piny Kibira, achung' kode jalwenyno. Nyasaye mar polo, iparna Collins ma wuod Obul, ma mano wuod Alego. Chung' kode Nyasaye lwenyno gi Collins ma wuod Odero. Ichung' kode Nyasaye, Nyasaye maduong' chung'na gi Rabala ma wuod Uyoma kadhi e piny Migori katiyo tij Nyasaye e piny Kabiria Kibira. Parna Sila kanie Kupa e piny Kibira kanyo, chung' kode Jehova maduong'. Iparna chiega ma en Mercy Apiyo kama entie piny Nairobi kanyo, tiparna nyaka Nyasembo. Duong' odog ni Simba ma Nazareth. Parna the finished work at Calvary Ministry kanie piny Kibera kod Kenya duto. Kitimo kamano to duong' gi pak kod loch gi teko nodogni nyaka chieng'. Asepaki Jehova nikech isetimo. Iparna nyaka Amos, Nyasaye maduong' manie piny Amos kanie piny Kibi, kanie piny Mutindwa. Nyasaye parna go, parna dichuogno, iting'e malo, Ruoth itimne ng'wono e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Nyinga gin Bishop Samuel Maruchi. An wuod Asembo Kanyakala. Ang'ama owara jatich Nyasaye e piny Kibira. Ng'ama dwa biro e kanisa, kanisa no Olympic. Lora lora kanyo tigona simu e namba ni 07 400 87 57 5 07 400 87 57 5. Ka in gi wach moro idwa ni walalre kodi, igo mano, kata in gi chokruok moro igo mano. Nyasaye nogwedhi e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Shalom, shalom, shalom. Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler.